Juang moko kuom jotelo e kar chung'od bura magem oko mar kwedo nek mar wakeni mosebedo kadhi nyime kuom thuolo ma dweche ariyo gino magiwacho ni osemiyo gi nying marach kaka jogem piny manoluor e weche somo. Kotene kod jalony e weche telo Mikai Tabitho Gutu, jalogo wacho ni nek makamano osekelo luoro e kind wakeni e kar chung'od bura no machuno gi maloro kuonde mag ohala e saa machon mar dok pacho gino makoro thiro yuto margi mapile. Ikwayo jaod bura magem Elisha Odhiambo mondo mi oluong romo mar arita kwe monywando nyaka josiasa makono mar twak ewi yore mag duoko kwe e sub county magem Yala. Agni en koro ng'iyo toke kowuotho kata kotimo ohala. Koro waluongo jotelo te mantiere Gem, mantiere Siaya mondo gi address the issue of insecurity ma osebedo katimre Gem ka. Mondo mine owuoth kotegno nikech kapo ni nek dhi mbele kata odiochieng' negi anega. Koro nek wawuoth godiochieng' kwategno. Otieno kwayo ore to kodhi tim nade? Kendo kwang'e ni security waber. Bring all the leaders from Gem, regardless of which divide of the party you're coming from. But bring all the leaders so that we sit down and we go and approach this matter with the people who are sitting at the national government. Either we go to the PS, who is in charge of internal security, or we go to the Inspector General of Police, and then we say enough is enough. A lot of killings are happening in Gem. Gem cannot have a bad name. That Gem in River Yala is where bodies are being dumped. The woman want to go Gem car. Kata police of Yakonyawa. And one Naka Wagoli Tito Marichugi, Gijomatino Maundugi, Tawachuni, Anakodu, Rangini, Rogo Yaka Giko. Jopiny gweng' Malala